Wajir koro dwaro duol mochung' ne yiere pacho ka IBC orang thuolo modong' mande koganda kaka jogo ombulu nikech kinde mane giketo ne chenro makamano ochiegni chopo kendo ok dewo jogo modak e gweng' ma oro okwako. Giwacho ni jogo modak Wajir siko ka wuotho mar manyo chiemo ne jamni kod gino wuon bende chal mamono gi yudo thuolo mar ndikruok kata apisas mag IBC ndiko gi duto. Haka yor medo chwalo demokrasia e pacho ka gimedo ni piny owacho nyaka rang chal mar jogo manie counties ma oro osebedo ka okwako. Madare constituency is 3 square kilometers. Wajir is 60,000 square kilometers. Those two cannot have the same time period despite the differences in population in terms of registering their people, because there are serious and significant logistic issues involved. The people in Wajir are also not sedentary. They are people who move around with herding communities, and special considerations must be given to these communities so that they can register their people. Iko mvua sasa, ile hata makarani ya kupiga kura iko mahali hao ambao unaweza fika. Tunataka iongozwe ile muda. Hiyo muda ni kidogo sana, mwezi moja. Hii commission wale sema ufanye registration kwa ofisi ya coordinator, constituency coordinator. Hii mwezi moja tu ndio walifanya.